En geno mara Nyakaramogi ni Rio Makare, odiechieng' ni ma tich abich, tarik 5 dwe mar 7 2024, waikore mar kelo ni weche manyien mag migago, to in gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok 23600. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Jatend piny William Ruto ochano twak kod rowere e mbui mar X chakre saa 8 nyaka saa 11 modhiambo ma kawuono. Riwruok mar bishobe ma kanise e gwenge ma Nyanza othegore kod bishobe manolimo jatend piny e kar yot mare ka giwacho ni ne gidhi Kigin to ok e lo ute mag lamo ma pacho ka. Gavana ma Nairobi oramo ni counties nyaka yud pok margi mar omenda mar bilion 4 kaka noketie chik mar pok mar omenda ma higani. Nyakaramogi arwaki weche manyien mag migago machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jagoro mongirore migago matiye jopiny Amos Gathecha owacho ni ng'anyo mar rowere mag Gen Z en ranyisi makende ni jopiny ok mor gi tij jotelo magi, kokwayo jotelo mondo chiew kendo chak tiyo ne jopiny kaka dwarore. Gathecha wacho ni jopiny osegolo ote ni ok gimor kod kit chenro magiyudo kowuok kuom sirikal, kendo jotije sirikal nyaka chiw kony e yo madwarore e yo mahuyanga kod adiera. Olero ni jotije sirikal nyaka we tayo migepe mag sirikal kaka mwandu magi giwegi. Gathecha nowacho magi e kar tiegruok mar sirikal ma kaunti ma Embu e kinde sidho simbe jopuonjre e lony mag telo kod dongruok e skundno. Serikali ilitoa mwelekeo ya kwamba wafanyikazi wa serikali wote ambao wamepeana vyeti vyao wakati walikuwa wanaajiriwa, hizo vyeti ziangaliwe. Na tumekuwa tukiandikia Kenya National Examination Council, tumekuwa tukiandikia vyuo vikuu na wamekuwa wakitupatia majibu ni cheti gani ambaye ni mzuri na ambaye ni mbaya. Na tumechukua hatua, yule yoyote ambaye amepatikana na cheti ambaye sio mzuri tunawatoa kazini. We are excited that we are able to produce graduates who will go and enhance and empower the public service, not just at this campus but all the campuses. And we as the Council of the Kenya School of Government are committed to doing what we can in terms of the mandate of the KSG as is contained in the Act and in accordance with various government policies. E weche mamoko ni jatend piny William Ruto dhi bago twak gi rowere mbui mar X kawuono. Twak ma kamano igeno ni dhi chakore kar saa 8 nyaka saa 11 mar odhiambo. Motelo ma jatend piny ni kod twak ma gi jopiny e kar saa 8 wabro teri kanyono achiel kachiel nyaka kar yot mar ker e boma ma Nairobi ka. Kawadhi weche mamoko bende en ni familia moro yo Narok ywago ratiro ne nyargi moro bang' yangore ni maneno osiep nyakono e kinde mokalo monje gi beti mochadhe nyako tho. Wachore ni Martha Njeri ma en jahigni 22 noyudo ringo dhi pondo ka nyamin mare kaluwore gi ywaruok mane gin godo gi wuon pargi, ka bang'e noero to jalo noluwo ndache momonje gi beti achadha monege. Achijno miluongo ni Peter Laimayan noyudo semaki gobila mowe thuolo gi bond e kinde manobwogo nyamin Njeri gi pala, kaka kamano e seche manen oko gi bond ema nodok onego jaode machon no. Kwa kitu saa 2:30 tulikuwa tumetokea kasi Roguruto. Dada yangu akaenda akanunua mboga akuje tukatakate. Vile alileta na tulikuwa tumenyeshewa, akaniambia acha niende nijisaidie. Vile alienda kujisaidia nilisikia tu nduru. Nikasikia amesema, "Oi Zipora, mimi nimekufa. Lema amenikata." Mimi kutoka nikaona ameenda mbio, dada yangu akaanguka. Mtendaji wa kitendo hiki kwanza si mkaaji, yeye ni kukomboa, amekomboa hapa. Kwa hivyo yeye si mkaaji wa hapa. Tunasikia kwao ni sehemu ya Dondori huko, pande huko ndiko kwao. Mimi ningependa kuambia jamii ya kijana
kwanza ni ya kwamba maana hakika wako, ni vyema mnyenyekee na mkubali ya kwamba mtoto wenu ndiye aliyetenda kitendo hiki, na kwa sababu ndiye ametenda kitendo hiki, ni vyema mkuja mketi na hii jamii ingine ili muweze kuelezana, muweze kuongeleshana. Ningejaribu kueleza ya kwamba wakati wanapochukua msichana wanajaribu kuonana na wazazi, ili basi hii jambo likitokea linajulikana na wazazi, na wazazi wanajua vile wasichana wanachukuliwa. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM onyiso piny owacho mondo inywako pach jopiny e lipode motenore kod chenro mage. Jokanyogo ywak ni kata obedo ni sirikal hinyo luwo chik mar kawo pach jopiny e wi chenro mage, thothne sirikal ok nywak parogo e lipot magi mogik, gino magiwacho ni emomiyo jokenya okwedo paro mar chik mar omenda ma higani. You are saying that in 2010 we had a very good constitution. And our new constitution says that any bills that comes to parliament has to be subjected to public participation. The only mistake that parliament did through the finance committee, Kenyans gave their views on the finance bill. But when the committee wrote its report, they didn't take into consideration the views of Kenyans. This time around, we are advising the finance committee of the National Assembly, once we bring another bill, make sure you take into consideration the views of Kenyans. Otherwise, if you don't take into consideration, that bill will face the same fate. The needs of this country. We are at a time that the economy is not doing well. Why would you add leaders' money? Yet, the general Mwananchi, they have nothing to eat. They have nothing to take their children to school. We as the MCS, we also sat as the MCS. We discussed that there's no salary increment with us to be given. This thing may hinder the generation of the young youth, so that we want to make them sure that there's jobs to be taken, jobs to be given from up, so that each and every person should have anything to put on the table. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oramo ni okang' ma jatend piny keto koke paro mar chik mar omenda 2024 ok dhi duoko piny pok mar omenda ne counties. Kaluwore gi Sakaja, counties pod dhi yudo bilion 400 kaka ne oriko ketie paro mar chik mar omenda ma 2024 nikech omenda ma kamano ni e chik mayango pok mar omenda e kind sirikal mamalo kod sirikal ma counties ma 2024. Ma biro bang' jatend piny William Ruto lando ni pok mar omenda ne migepe duto ma sirikal mamalo kod mago ma counties dhi dok piny kaluwore go okang' mar wito oko paro mar chik mar omenda ma higani. Bang' jopiny timo ng'anyo mar kwedo chik ma kamano. Ng'anyo manoweyo ka ji 40 owito ngimagi e pacho ka mangima kaachiel gi monjo od bura mamalo tarik 25 dwe mar auchiel. Unfortunately, the proposal to amend the county allocation of revenue does not amend the division of revenue. You know, DORA is not amended through the county allocation. County allocation just divides amongst counties. But the split between what the national government gets and what the county governments get is done in the division of revenue bill. That cannot be amended, actually. If you look at Article 219 of our Constitution, it says that where there's a shortfall, and even the PFM says that where there's a shortfall in the resources that have been passed by Parliament to the counties, the national government is supposed to bear that shortfall. Our record revenue, Nairobi City County hitting 12.8 billion, and Nairobi Water actually breaking the 10 billion barrier. We have closed at 10.7 billion shillings, has been because of digitization and reducing the channels of corruption. Anyuola mag ji 7 manche nowito ngimagi e masira mar bur kunyo mula e kachung' od bura mar Arieda, koro kwayo sirikal mondo omigi kony mar neno ni giiko jogi e yo manimba. Anyuola ma ji 7 go manowito ngimagi bang' bur mar kunyo mula noruombore kuomgi e gweng' ma Lumba e kar chung' od bura ma Kodera, e kar kunyo ma Kodera Oboch, wacho ni midhiero no otimore e kinde momenda bende onge, kendo koro gin kod tich matek mokalo e loso chenro mag kopo. Kotelnegi kod Florence Adhiambo mane owito wuode ma jahigni 35 kod Bruno Otieno mane owito ore, gikwayo sirikal kaunti kanyakla kod mano mamalo mondo okonygi. 7 ok notho jumano kende. Wawito nyithindo 7 an kaachiel gi familias moko ma bende owito nyithindgi. Wakwayo gi dwol achiel, gi dhok achiel, ni sirikal mar kaunti kaachiel gi government mamalo
ukonywa mondo wayud kaka dong' wakow nyithindwa gi, nikech gik mang'eny madwarore ok wanyal. Ne gilal dhano 7, jok moko pod ni e osiptal, ma bende the moment kaka bill bende ringo e kaka bende chan bende wan go kama duong'. Koro awakwayo governor, because you are the boss of the county, ni yie mondo iwuonwa kod jotelo wa duto mantie piny kata manie buoyi mondo mi gidonje. Koro ka Nyasaye odonjo e chunyu to du yie umiwa kony mondo wayud kaka wanyalo konyo jowadwagi. Wan kod mama matin ma odong' kaka kachiliel, kaka tiang'o konyre onge. Koro magi achiel kuom kwayo marwa ni ka Nyasaye odonjo e chunyu to miwa kony mondo wayud thuolo kaka tiang'wa ik jowagi. Akwayo sirikal mondo mi ukonywa wayud kaka dang' waik jowagi. Ok en kende molal gi jowetene mang'eny, nyaka gosiepene duto. Kaka nowuok dala gokinyi gosiepene gilal gi te. Moko kuom jodolo ma Nyanza, jothegore mabor gi bisobe kod jodolo mamoko manodhi limo jatend piny e kar jot mare ka giwacho ni ne ok gidhi e lo ute mag lamo duto kendo ne gidhi Kigen. Bende gikwedo kit ng'anyo motisi ni Occupy This Church mochan Jumapil mabiro ni ka giwacho ni kanisa ok osetimo richo moramora. Kik ng'ato wuog ni dhi e kanisa, ni dhi ketho kanisa ma Nyasaye. Kung'e joma timo richo kuma kata un go gi chich, joge modhigo to udhi uwuogo to gibiro dhi nyiso gimomiyo ne gidhi e State House gi gima gidwaro. Wan joma oyie gi Gen Z kendo oyie gi nyithindo ma tiyo matek momiyo koro president mar be oneno light mokoni gima timore ni ok en adier, moyie makoro golo bill mar finance bill 2024 up to 25. State House onge kanisa. Kanisa nitiere oko. Obed jasiasa, obed president, onego bi e kanisa. To bishops madhi ka State House ging'ere kendgi kendo jo State House go bong'eyogi ni kod their records. Ugiwek riewo ji en mass ni jomoko odhi e State House. Wan pok wadhi e State House nyaka nene, kendo wan gi guma Nyasaye gwedhowago mwachamo. Ok wadwa mondo oluo kuomwa wach. Ok wasemor gi jowa minego nyaka nyathi morwako uniform madhi timo shopping igoyo kod bunde. Wakwayo sirikand Kenya kotelnegi president mar Kenya Ruto Samoei mondo ng'e ni piny ka ywak kod jatelo to piny nyalo dhi marach. Riwruok mar jothieth ma Machakos kata NASES obwogo mar biro bago ng'anye bwo jumbe 3 kapo ni sirikal mar kaunti no ok owinjo ywak margi. NASES go wacho ni piny owacho mar kaunti ma Machakos ok osechopo kare winjruok mane giketo mar dok e tich kaachiel kod medo moko kuomgi lemo. Ne ginyiso jofwamb weche ni maloyo NASES 1,000 pok omed lemo e bwo thuolo mar higni 7 mokalo. Kara kobedo ni winjruok mar medo gi lemo noketi e kogno. Jagoro mar riwruogno bade ma Machakos Michael Saka owacho ni jotich manie osiptandego nigi tich matek mokalo bang' maromo 250 weyo tich ka gidhi manyo tije kuonde mamoko. Bende giwacho ni kauntino osechako chenro mamoko kaka mag bero level 2 hospital e alworano ka NASES to jwang'. Our strike notice is in regard to issues we've had since last year. We appreciate the efforts that the governor did last year by promoting us. A number of us were promoted, while majority of nurses were promised promotions which will take place in January, but they were never effected. As we speak currently, we're having more than 1,000 nurses who have never been promoted for the last 7 years. We are asking her governor to expeditiously promote nurses who are due for promotion and arrears which were due for us, and as she has promised last year, to pay us accordingly. Right now, as we speak, a total of 1,015 nurses are due for promotion. These promotions have been long overdue, now cumulative for more than 7 years. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda oramo ni ratiro mag jo-Kenya mokete katiba ma pacho ka norochi e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Ng'anyo manoneno ka oganda jo-Kenya maromo 41 owito ngimagi kendo ji 361 oyudo hinyruok kod thegruok mar mwandu. Bende ne giloso kod jofwamb weche kawuono ka gidwaro ni mondo sirikal otim nonro matut kendo kaw okang' madwarore no obila manotiyo gi teko mathoth e ng'anyo.
the protesters and their supporters have not only been targeted on the streets, but also through clandestine abductions, enforced disappearances, incommunicado detention, and in most cases, subsequent release without being brought before the court of law. This situation is compounded by an entrenched culture of impunity where blatant constitutional and human rights violations are rarely met with accountability or meaningful remedies for affected victims. We further call on the Independent Policing Oversight Authority and the Director of Public Prosecutions to take the following immediate action. First, to fast-track investigations and initiate prosecutions against individuals who are liable for the unlawful use of excessive force and lethal weapons that have led to deaths, injuries, abductions, and enforced disappearances, amongst other violations and crimes. We call on the Minister for Interior, that is Professor Kindiki, Inspector General of Police, Japhet Koome, Director of Criminal Investigation, Ms. Bwana Igonga, Director of National Intelligence Service, Bwana Haji, to initiate the following immediate measures. Cease surveillance, threat and intimidation of human rights defenders and civil society actors. 3. Provide adequate security measures to counter the infiltration of criminal elements and facilitate the exercise of the right to peaceful protest by all citizens who may wish to participate in the commemoration of Sabasaba demonstrations on Sunday, 7th July 2024. E weche mamoko bende en ni galamoro doho ma tudruok e kaunti kotudruok doho e tudruok kod kaunti ma Kajiado ne obago galamoro mar miyo jopuonj kod jopiny yore makare wi rito lope ma gin godo e alworano. Galamoro ma kamano nonyono odiechienge mar ang'wen kendo geto miyo jopiny ler e wi chenro mar sirikal mar kaunti ma Kajiado e wi tiyo gi lopegi e nyayo dongruok. Chenro ma kamano geto nyayo weche mag pur, pith mar jamni, yango kuonde mag gero dukni mag ohala kaachiel gi gero udi. Romono noyuorie kod Jayal Buche, jatend kauntino, apisa mag bad migawo mochung' ne rito lee mag bungu e alworano, joma mine kod jotelo mamoko. Which is the first multi-sectoral dialogue on environmental justice and sustainable development for the county, and it brought together literally all the agencies, all organizations, both governmental and non-governmental. So what has been achieved here today, we've reached a number of resolutions on the way forward, and we have no doubt that the future will be very bright on matters of environmental justice for Kajiado County. The good thing is that this meeting has brought together all the key stakeholders, including KWS, and we are looking at how best we can be able to secure the interests of our wildlife, which is something that we owe to the future generations. Tumekuwa tukizungumza kuhusu vile ambavyo tutakabiliana na mambo ambayo yanahusu sheria za mashamba katika upande wa Amboseli ecosystem, kwa sababu watu wengi wameweza kufika pale kama wawekezaji na wameweza kufanya shughuli ambazo haziendi sambamba na mpango ambao umewekwa na serikali ya Kajiado. Moko kuom jotelo e kaunti ma Taita Taveta medo mana ywak kaluwore gi chal marach mar thieth e alworano. Giwacho ni sirikal ma Taita Taveta oweyo moko kuom kuonde thieth kojwang'ore, gino ma giwacho ni kelo wichkuot mokalo. Chenro mag thieth mag kansa kod mago mag thiedho jotuo mohewore giwacho ni osechung' aming'a. Bende giwacho ni Gweta Omar mane jatend migawo mar thieth e kauntino dweche 2 mokalo emosemedo midhiero e alworano. So this is where you receive some Wakati wa 2020, wakati wa COVID, tulipatiwa pesa kama county
zingine appropriated from the county na zingine kama conditional grants za kusaidia mambo ya ICU. Jambo la kushangaza ni kwamba ICU haifanyi kazi. Tulikuwa tunaambiwa inafanya kazi, lakini kweli ni kwamba haifanyi kazi kwa sababu ya vile vifaa ambavyo vingesaidia ama yale mazingira ambayo ingehitajika ili ICU ifanye kazi. Na hivi nafikiri ile ambayo tumepata ni kwamba wanajaribu wafanye mbinu ili walete hiyo ICU Moi Hospital. Nafikiri changamoto tumeachia county government, tunahitaji ICU. Sasa kwenda mbele kwa ajili ya changamoto ile tulikutana nayo mwaka huu ikatusababisha madawa yakakosekana. Kwa mwaka huu unaokuja 24-25 mpangilio wetu ni kwamba katika ile on source revenue tunakusanya, chaji ya kwanza kwa hiyo itakuwa ni kuhakikisha madawa na vifaa vile vinavyohitajika katika huduma zetu za afya vitapatikana. Medruok mag lwenje makichweche kaunti ma Tana River osebedo kaidho ka koro migawo mochung'ne thieth e kaunti no loso chike mag neno ni kwan mag lwenje mag dhoudi odok chien. Tend kaunti no bende osingo matiyo kanyakla gi riwruoge mamoko e neno ni otiek chutho lwenje ma kit chwech kendo neno ni kwan odok piny e kaunti ma Tana River. Kaluwore kod nonro, nyithindo manyiri maromo 1,000 oseyudo midhiero koting'o iye mohiu, ka bende yangore ni nyangi mar nyithindo manyiri osemedore gatamalo 60. KDHS report experiencing sexual violation. In Tana River, the Ministry of Health data has shown that there has been more than 1,000 cases of teen mothers. The prevalence of FGM, the rates are still higher than the national rates. There has been cases of children being denied education, cases of defilement, cases of teenage early marriages, and other cases which show the rates of SGBV being very high in Tana River County. Tumekuja hapa kwa warsha ya kuweza kutengeneza sheria kuhusu dhulma ya kijinsia, kwa lugha ya kimombo inaitwa SGBV. Na hii sheria imekuwa muhimu kwa Tana River kwa sababu ya changamoto ambazo wasichana wa Tana River, wa mama wanapitia. Kwa hii safari ambao tumeanza leo kuhusiana na sera au policy ambao itaweza kuprotect watoto wetu, wazee wetu, akina mama wetu, ni watu wote kwa jumla, kutokana na dhulma za sexual gender based violence. Nyakwaramogi yena monda ka yueyo mokwongo e chenro mar migago, kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo saki nikukudishia kama vile kulikuaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi dundadu lipiga. Toka hapa. Dial *811*344# to get mtu wa past glory.
Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Wij tuak magora til piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Gin gindiko nukes maduong' ahinya ka. Onge kaka wan wanyalo gole jela. Onge geno moro amora ma wan go. Magi gik ma jogi nochano kendgi. Gino gidwar mondo iluongo kil mari mondo iwuog do kae. To odo sani bendo lor. Luong Laktar Malik sani. Wachne ni jatuo mantie kitandani ngimane ni kama tek. Ng'ata mawuok e od Sarabjit kotemo gochonwa kae. Gin Kiki Maxim. To mano en chik. Nikech gin ka gibokawo Sarabjit ma giter Ariam. To wan koro wabiro yweyo kae. It's time to strike back. Read Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Tugo koro eka iyo chacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge kama waluoro bwana chiel chunye ni wakete pilo wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kaero joma hero walo. Ano kaero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo, piny wacho ma kaunti ma Bungoma okwa mondo ndik moko kuom apisa mag pur kaka yo mar konyo jopur ma kahawa yudo ng'eyo moromo e wi pur ma nyasani. Ka giloso e sa nyasi mar odiechieng' jopur e alwora ma Kaptama yo Mount Elgon e kaunti ma Bungoma, jokanyo e sekta mar pur kotelnegi kod Dorcas Kioko jowacho ni rem bedo gi apisa mag pur osemiyo moko kuom jopur ma kahawa orem bedo gi ng'eyo e wi yore makare mag pur, gino mosemiyo nweng'o mar yo dok piny. Kata kamano, Charles Okwiri ma en apisa mawuok e riwruok mar Solidarity okwayo jopur mondo odonji e riwruoge mag saga mondo oket tich mar puonjogi bedo mayot. Sijui kama nitukaribisha pia society, sijui nani wengine. Kwa hivyo tumeona huo host farmer wenye tumekuwa kwa shamba lake. When we have the lead farmers within the society itself, and they are also selected from different electoral zones, they are able to reach their own farmers who are just neighboring. And for that, farmers are able to access the information about kufundisha wale wakulima ambao tunawaita lead farmers ambao watapeleka hiyo ujumbe kwa wakulima wenyewe. Farmers Cooperative Society na kutoka Kaptama wanatamani sana hayo mafunzo ndio waende kuyafanya ama apply kwa farm zao. Tulikuwa tunawafunza panzi, tulikuwa tunawafunza kuhusu miche, tulikuwa tunawafunza kuhusu pruning, tulikuwa tunawafunza pia kuhusu unyunyizi wa madawa, na pia tunawafunza kuhusu compost manure ambayo wanaweza kutumia. Mana kamano Nyakwa Ramogi, mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wamenyo jasiasa machon Zablon Owigo Olang, mong'ere kaka Owigo Gogni. Owigo Olang nobedo jaod bura Mandhiwa e kind higa 1979 nyaka 1984.
ne obedo jalup Charles Njonjo manomako migawo mar chike e kind lemo mamoko. Jata chenro ni Walter Nyambaga miyo wa sigand Owingo Gogni. Kadem du parie ka kotiyo nu machengo tich. Karungu du parie ka kunyuolo wuoyi moro motelo. Kabuoch bo parie kodi kanyi kela gilangi. Kanyamwa duto kobwai kanyi duto gindhi wate. Owingo kano nyuli ndi wamangi momina doyo kamini magi konyango duto nokonyo wang' chieng'. Nyokal bende. Asuyo ng'wech gi nyamburko nyaka gwenge Masori Karungu e kaunti ma Migori. Kendo Mama Simplos Adundo rwako wa Kabwonjo. E higa mar 1994 e seche mag ang'ich welo, Zablon Owingo Olang' ne onyuol kendo chako sombe. Primary ochako gi Sori, then odhi Lwanda Magwar. Koa Lwanda Magwar odhi Rapedhi motieko klas 8. Bang' tieko klas 8 odhi Kisii High School. Owingo wuon Olang' ne ochako tije kaka obila. Polis odonje higa 62 Januari. Kigancho bedo kanyo dwe mar 8 gi pass out. Obedo posted Nakuru. E kama nochako go tich. Polis otiyo kuom thuolo mar higni 13. Ochako tich gi donjo direct entries kaka sub inspectors. Mane mokwongo e Kenya mangima. To nosudo mapiyo piyo kabisa e rank mamage geko. 1963 ne gidhi Kilimanjaro, outward bound mountain school gidhi do Kilimanjaro. Ne gidho ibedo kur 1 month to idho nyaka top malo. Then oduogo giko dwe mar 3. Koro koduogo giko mar 3, dwe mar 4 obego e transfer odhi Londiani. Koro the head police station. Omiyo wa kaka Owingo Gogni nodonje siasa. 1974. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Nen wedo siepe jomadongo go chakre chon. Emo ywaye morwake siasa. Dalana ka ne chalo paw sport. Dhano ne pong'e. To ne ji ohere mar adieri. Ji nohere mar adieri to siasa en karata. Manotemo mokwongo no notame. Negi miyo Odero Jowi notelo kawe. But then, Kodero Jowi semi osekawe, doka Nairobi. Chako timo ohala moko matindo tindo gosiepe ne menen gogo. Then no paro moro ni gweng' macha dwaro pi. Kae to wuoyo gosiepe ne machalo kaka Ignatius Nderi mane gitiyogo, Harun Mturi ginigo. Osiepe ne makamago, joma dongo go. Mane gigone arambe moromo siling 75,000 ne pesa malich ndalogo. Koro nobiro chako gimoro ni Waraguda Wachara Water Project. Koro mane gima nobiro go ka to ne wamor nobiro kelonwa pi. Koro unfortunately Odero Jowi ok obedo mang'eny e tijno. Oringo we tich. Oringo odhi Canada. Were just like that oringo odhi Canada. Koro by election obiro 77 odonjo to nodhi. Odonjo maber kabisa nikech ji nohere. To piny ne chalo nade kindeno? Ne wawuotho nyaka Aora Chuodho gi tiendwa. Ka wawinjo wach no kogo sime ni en ema osekawo gino. Nyaka Aora Chuodho. Waluwa ndara ka. Wawera to wadhi adhiya. Macha gima en ge memory mara en dhano mane sika nena pile. Pogna tinde koka neji. Ka ne chalo sport. Each and every single day. Wapenjo kit siasa mare to kod chuny mare mar chiwo. Ng'ama chunye ler manyalo chiwo modong' ma mifuko onge kata siling achiel. Ma konto koro kama Baba Kennedy. Ka konto ni golo te kama. Wabiro chiemo nang'o kawuono. Ni koro manya kaka dang' wachiemo. Nogola te gi chuny maler. To nyathi kibiro ni fees onge nyaka chul fees. Kata ng'ama nyombo keny dhako dhi tino chandre mayud kaka inyalo dhiang' achiel dhi duogo dhako dala. Ji mang'eny manomiyo tije. Mano mako badgi to tero. Koseketo kore gimoro to gino iyude gi yo moro amora. Kendo ne en ng'at ma bureaucracy nong'e maber kabisa, gik mikawo e sirkal kanyo noberie kabisa. To ere kaka nyinge mar Owingo Gogni nobiro? Gogni ni to bing'endi nok ochakore kata kende yie manochake kaneno kaka kamodhiye ok ji dong' nono. Tiende ni no ng'ama chiwo noorre. Tiende ni ogol yungo jamna sani lakini ento no makata nyose we siasa tine na kama tokane ni macham toko wigo ni jirenga ringa kadhi pombe. Ne en jakanyo motegno mar KANU kendo kinde kod Daniel Arap Moi mane en jatend piny machon mosedhi e yweyo ne chalo nade? Wach mar KANU e gibicha nochakore nene
the later one, 88 ka mar AGB mar ndalo Saitoti Ginicha Machakos was the second phase. The first phase, emane mano chakore. Nitie group mar change the constitution, mane dwaro ni mondo lo constitution Moi kik donje telo 90 days. In case ni Kenyatta gimane Nyasaye okawo. To gi the group mane dwaro the status quo. Koro Moi ne gi joge ne. Group Moi ka emane oting'o Kibaki, noting'o Charles Njonjo. Jok mane dwaro ni the constitution stays as it is. To the other group bende ne gimana gi joge gi. Koro group mar Moi gini emano yudo a lot of power. Emane koro Njonjo ne identify Wuorwa. Keche at that time Wuorwa ne head of Interpol Kenyan chapter, deputy director of CID. Owigo ne en osiep jangolo marauma di Omisiani kendo ne nyose kod ngolo. To kinde ka kinde Christmas di Omisiani ne go thum ka. Ne ng'eny ne no go thum ka. Koko gocho kata nyal tiri kata kadi mo go thum kono. Mondo ji yani no choko ji mondo ji winj maber e Christmas. Omo ja thum ne tek. Kore no mo ne gito ji biro. Kendo ok en thum ni chulo. Papo oyino go choko kucha papo pong kanyo. Jokrama kajong e gwenge mag Sori na chiel kuom gwenge mano mimbi kod pek makagineno gi wangi ka jathum marauma di Omisiani donjo dala Owego gogni to girit kata matin gidonjo mar juso kendo miel kamin ode miwa kit thumbe mane jatelo winjo kod osiepene. Kadem do parie ka kotiyo nu machengo tich Karungu du parie ka kunyuolo wuoyi moro motelo kabuoch bo parie kodi kanyi kela gilangi kanya mwadu to ko bwai kanyi to gindhi wate dhano miel mapi ngene dhiang to no senegi ji chiemo ji chiemo ka jama Christmas yani eno kete ji chame chama oko ayo era mag gime go makechni mago bendo kele kanyo gimitha jomoko se go taro kanyo mateki mapudo chungo miel okoni ne en kod ting kaka min ode ahinya to min od jatelo ka ng'ato donjo ok no ano moko bilo gimoro no kanyal bedo gi pek nikech on wuon onge gi pek kane gibiro gi joma yude ko onge nyisa ge kane gima ne dware nyisa ko biro ta nyise ni nyisa kama era mare kod jopiny ne biro kaluwore kod kaka ne opango tich ma onge akwede ng'eny ne Owigo no chako tich gi oko mok gi Katungu kargi kama gidake kata kadem ochako tich gi oko ne mogere sikunde mako kwani ni gin sikunde modhuro mochore lwete gedo bera skul ogero langi kadero gero Miranga Ratanga kuonde go te to kendo Ratanga okelo Njonjo Charles Njonjo Miranga okelo Kibaki nokelo gi kamano jotelo madongo koro bang'e ogera genga mano kele Moi. Ma en achiel kuom aora miluongo ni aora Kuja ma wachore ni kane opong' to ne lal kod ngima oganda. Kuom mano, jogweng' wacho ni mane en jaod bura machon Owego gogni ne okonye gedo mar daraja matinde oganda tiyo godo. Ma en watho ng'er. Koro ma gik madongo motimo, madongo momoko sikul to ne nyalo ger kata gi sirkal. Daraja Moria ne nego ji gi pi Kuja ka ji dhi Rapogi. Daraja Moria. Daraja ma watho ng'er. Ma pi ne nege ji ka dhi loka cha. Daraja ma Yego. Rechiadi madongo mogero. Manyaka sani pod ji pare ko kata koro senindo to ji pod pare ni ka ok Owego kalangi yawa ka ne nego ji. E kinde no be mokele posta Sori. E kinde no be momiyo ochako ayudo daraja mar meli kama meli ogo gi nyinga. To osiepene ne gin ng'a gini? Moseninda kech chieng', kech wayodi. Diek maka wuoyo to ok idwar speaker, duonde speaker tayari. Owuoyo nyakwaro lo, mago kan sinde madongo mane otiyogo. Orem Yeri, orem Kondielo. Tabu Mayaka. Ya jowa. Tia wach nang'o. Yie to ndiek osiepne mane gisomo. Macho osiepne to ma Charles Njonjo. Osiepne nyaka kar. Tok siasa
sirikal ne opodo ne lemo moro mar bedo jakom. But kotieko gine ne siasa tam mar Kibaki obedo chairman nyadiriyo Lake Basin Development Authority. Mane tije mutiyo mogik. Good afternoon, ladies and gentlemen. Fellow Kenyans, the last 2 weeks have been a difficult time for us as a country, where Kenyans have regrettably lost lives, many have been injured, property destroyed, and our institutions, especially constitutional institutions, attacked. Once again, I extend my deepest condolences to those who unfortunately lost their lives. One life, as we all know, lost is a life too many. To the mothers, fathers, siblings, relatives, and friends of those who lost their lives, my deepest sympathies and condolences to you all. Equally, to the many others who are injured and recuperating, I wish them quick recovery. The government of Kenya will support all those who've lost their lives and those who've been injured. Despite all this, as a nation, we are finally discussing issues. We are not discussing tribes, personalities, or political formations, but rather we are discussing issues that affect each and every one of us. Issues of taxation, debt, budget, corruption, the cost of living, unemployment, and opportunities for all Kenyans, especially our young people. If you go back on my Twitter account, I made a commitment to the country in 2019-2020 that the conversation in Kenya is going to change. It is not going to be about personalities. It is not going to be about positions. It is not going to be about tribes. It is going to be about issues. Today, that situation is true, that we are having a conversation about issues in our country. We must all be proud of ourselves that we have managed to elevate the debate in our country to the level of issues that affect all of us. I am very happy that we are having a conversation about jobs for our young people, about opportunities for business, about manufacturing, about taxation, about debt, and all the other things that are important to all of us. I make this statement to highlight the actions taken in response to the overwhelming public feedback in the recent days, and to fulfill my commitment to continuously and effectively listen to the people of Kenya, and to underscore my intention to always take public contributions in good faith, applying them to enrich policy making, governance, and government programs. Public debt is and continues to be a major point of engagement and conversation in Kenya. I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit
of our public debt and report to us in the next 3 months. This audit will provide the people of Kenya with clarity on the extent and nature of our debt, how public resources have been expended, and will also recommend proposals for managing our public debt in a manner that is sustainable and does not burden future generations. The consequence of withdrawing the finance bill is the reduction of our revenue targets by 346 billion. Over the last few days, our Treasury team has been assessing the adverse impact of either reducing the budget by 346 billion in full or borrowing the 346 billion in full. And cutting the entire amount in our assessment would significantly and drastically affect the delivery of critical government services, while borrowing the whole amount in full will occasion a fiscal deficit by a margin that would have significant repercussions on many sectors, including our exchange rates and interest rates. We have since, after extensive consultations, struck a middle ground, and we will be proposing to the National Assembly a budget cut of not the entire 346, but a budget cut of 177 billion, and borrowing the difference. Whatever we are going to borrow, the difference will increase our fiscal deficit from what I intended to be 3.3% of our GDP. It will now go up to 4.6% of GDP, still lower than last year, and will be used to fund some of our critical government services. We will use the money that we will borrow to protect funding for some of the critical areas that the people of Kenya have asked me to protect. They include hiring of junior secondary school teachers and medical interns, funding the milk stabilization program for our dairy farmers, reviving our stalled road projects that are in many parts of Kenya, retaining the fertilizer subsidy program that has helped us manage our cost of living, settling the debt owed to farmers in our coffee sector, capitalizing the Coffee Cherry Fund to support our farmers in that sector, enabling public-owned sugar mills to pay outstanding debts to sugarcane farmers for their deliveries, additional funding for higher education, new funding model that was in our plan will now receive additional funding, settling arrears owed to counties, settling arrears for NGCDF, and settling arrears for our pensions. Accordingly, in keeping with the enhanced austerity measures we have committed to implement and align government expenditures within the budgetary implications of the withdrawal of the Finance Bill 2024, the following actions shall be taken with immediate effect towards the realization of the new budget.
47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. The decision to fill the position of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed, and the budget for renovations across government reduced by 50%. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. The purchase of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months, except for security agencies, while a new policy on transport for public officers will be developed. All non-essential travel by state and public officers is hereby suspended. No state officer or public servant shall participate in public contributions or haram phase going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions for public, charitable, and philanthropic purposes. These measures will be followed by changes in government that I will be making shortly. We are determined to carry out this and other interventions to improve the quality, efficiency, and transparency in serving the people of Kenya and ensure that citizens receive maximum value for their resources from a public sector that prioritizes their welfare. I believe these changes will set out our country on a trajectory towards economic transformation, enabling us to achieve the strategic objectives of the bottom-up economic transformation agenda and deliver our commitment to radically enhance opportunities for all Kenyans and transform our country. Thank you very much. God bless you, and God bless our great country, Kenya. Mana kamano, mano jatend piny William Ruto, achiel kachiel kotwa gi jofwambo kowuok e kar jot mare ma State House e Buore, Nairobi. Owacho weche mathoth mokalo, ma bende wabro kelo ni weche manyien mabiro go. Ka ok kamano to moko kuom weche mowacho en ni yiero moko mag jolup jotend migepe mong'ere kaka CASS mago koro we chutho kendo golgi oko chutho. Bende owacho ni kaluwore gi wito oko paro mar chik mar omenda,
apisi mar mikai mokwongo, mikai mar ariyo kod apisi mar jaod jatend migepe Musalia Mudavadi mago kendo koro ogol oko. Bende owacho ni jochiw paro ne piny owacho gisebedo mang'eny mokalo, koro ibiro duoko kwan gi chien gata malo 50. Manero en kaluwore gi bedo ni onge omenda. Jatend piny bende owacho ni gibiro kawo thuolo mar dweche 3 oyiero kweth moro mabiro nono kaka gowi mag piny owacho gi osebiro, mano e bwo thuolo mar dweche 3 mondo mi ging'i ane ni to migawo mane mosetimo ang'o to pesa osetiyo nang'o mondo mi lokruok makare obedie. Bende nitiere budget moro nitie omenda moro mane onego ket thenge mar secret budget mar apisi mare to gi apise mamoko. Mago bende koro wacho ni ibiro duok piny kaluwore gi bedo ni koro kwan mar omenda mantiere tin mokalo kaluwore go okang' mane oweyo godo keto koke e chik mar omenda. Jatend migawo bende wacho ni obro timo lokruok e buch jotend migepe maneno ni kwan omenda mitiyo godo kata michulo gin mago mabende kata ng'ato kopenji to nyalo wacho ni ma otiye migawo makama, kendo wacho no bro bedo akicha maneno no omenda duto mag jopiny otiyo e yo makare. Nyakwara mogi mage moko kuom gigo ma jatend piny William Ruto wacho e twak mare gi jofwamb weche achiel kachiel kowuok e State House ma Nairobi, ka wakwayi ni mondo ibed akicha, wabro kelo ni mathoth e weche manyien mabiro sa 10, sa 1 kaachiel gi sa 3 mar otieno. Nyakwara mogi mano bende mabro kelo e giko mar weche manyien mag migago ka Ruoth oriti an bende orita. Wachak warom kendo sa 10 ka bro kelo ni kendo chenro mar weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godiochieng' mokwe. Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo di bed kod wenda mar ire Nyasaye kaka skiza chiwo mare, takwayi mondo dial star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye ako na ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kai.
weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo wacho joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Manera Mugi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo.